Chiegni uru nyikwa Ramogi e chenro marwa mar Luo Kitgi gi Timbegi. Akete e channel mar Corazon Explorer. Wendowa ma kawuono e studio nyalo nyisowa nyingi. Erokamano, nyikwa Ramogi Ajwang' man kodu ka. Nyinga iluongo ni Okinja Makam, jaote Juochi. Ang'eyo oganda Luo mathoth osebet ka winjo nyingano nikech asebet kapuonjo Luo kitgi gi timbegi e Radio Nam Lolwe to kod Nene Choni Lolwe Television. E thuon wachwa ma kawuono wadhi timo chike matayo or e thur gi dhako. Magi chike miyudo ka owetewa matindo mawach ni makoro wasani ji wigi owil gi chike monego bed ni giluwo. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Ramogi ne en jaduong' mariek kabisa. Koro niyudo ka nitie chike manoketo ni tayo nyikwa Ramogi mamiyo wadak kod luor kod hera. To nitie chike manoket ni tayo ng'ama or kadhi nyombo thur gi dhako. Koro chike mwadwa wuoye gin chike ma sama koro iwuok dalau idwa dhi nyombo. Koro iwuok dalau chikegi dwa tayi gi nyaka ichopi ranga gi min odi midonji e od maro kendo ichak iwuogi e od maro bichak iduog. To kapok wamiyogi chike, nitie yore mane Ramogi oketo mitero or thur gi dhako. Ing'eni jaluo ok wuog awuoga ni nadwani. Koro gin yore mahawa matero or thur gi dhako. Koro eka wanyalo keto negi chike. Ing'eni nitie yo mokwongo matero ng'ato thur gi dhako en nyombo. Ma koro wadwa wuoye. Mano achiel, nyikwa Ramogi nyaka ng'e. Ma yoregi idhi chopo 10 to yoregi ema iluwo katero thur gi dhako. Koro yo mokwongo en nyombo mano tero thur gi dhako. Yo machielo en nyombo. Nyombo mano mwakwongo wuoye. Yo mar ariyo en liel. Lielo thur gi dhako idwari. Mano be joluo ne wacho ni idhi loko e dhoot. Nyombo bende iwacho ni idhi loko e dhoot nikech gin gik mibulo e gweng'. Nitie nyombo makwongo wacho, nitie liel, moro nitie ma dhi neno dala. Nikendo ka nyako pod en ka kwargi, koro wuon gi ogoyo dala. Koro idwaro oche mondo odhi odonj e dala. Koro mano mar adek. Mano bende nyalo timo. Machielo be nyalo teri kidhi yali thur gi dhako. Ing'eni nitie buche mane Luo oketo. Ineno kaka iyaloga buche e Kenya e wach mar dhako. Wantie kod magistrate court, court mo matin. Aeto wantie kod high court, wan gi supreme court. Koro ing'eni ka ng'ato ochwanyore gi dhako, to Ramogi ne dwaro ni mondo olu process chenro no mag court waluongo ni doho. Koro mokwongo ka dhako ochwanyore gi chuore titere e magistrate court, law court. Koro e magistrate court en kama luoche ma dhako bet kod owadgi piny to giyalo ni ang'o makelo koko mokwe bedie. Kotamre kanyo kata oyalo nyako marach kata dichuo oneno ka bura mayuoche, dhako oneno ka bura mayuoche oyalo ni nadwa dok korka owadgi. Oyale ang'aya notuonge to owuok maber. To oyiene appeal e high court. Koro high court en jonyuol. Koro tero report ni jonyuolne, jonyuol wuoyi. Koro jonyuol wuoyi bet piny, jaduong' bet piny to luongo jowadgi to yalo ni ang'o motimre ka Kasumba mwalo koni. Ang'o mok gidak gi nyang'ane e yo makare. Koro iyalo kanyo. To ka kendo gimiyalo cha ochako nuore timre atima, to koro itere supreme court. Koro supreme court en thur gi dhako. Koro bura dhi thur gi dhako. Koro mano be yo machielo manyalo tero dichuo thur gi dhako kidhi yale. Jaduong' kapok wadhi mabor, iyudo ka sani ng'eny keny ma nyiwa donjo dhawo wuok e kinde gi chuore. Ng'eny giyudo ka ok gidhi ir minegi kata mine chuogi. Gin giringo gidhi dalagi, idhi yal chuore korgi. Be en gima kare? En gima kare to chik Luo dwaro ni mokwongo onego yale dala kumodake. Ineno ka chike Luo gibe gichalo achala gi mata sirikal. Nikech onge kaka inyalo chwanyri kod ng'ato kiringi dhi supreme court no yali. Joka biro duoki ni dogi e doho matin. Koro emomiyo idwaro ni sama ochwanyre kod wuore kata jaode kata mana gimoro chande e dala, to
kodhi magistrate court ma en yuoche, koro yuoche ne gima yal. Ing'eni gigi ne miyo ng'ama miyo dak gi yuore maber. Koneno yuore koloso gimoro to wacho ni semeki, ang' ikal imadhi chai, abulo gweno moro ka, idhi icham ogut gweno, ing'eni ogut gweno. Ka ng'ama dhako obulo dala to pod odak ka jaduong' ka wuon jaduong' owacho ni odak dala gi chuore. Koro kobulo gweno to ogut gweno ok dhi malo, yuoche ne machamo. Koro bonyalo ga luongo yuore, kuom mano ka joma chon ne gerre gi yuore to bende kendo yuore ne mopakre ni an yuor ng'ane. Mondo ka pur oleno to yuore ni neno kaka yalo. In mirach ga, ing'e ni owadwa isi mirach ga, nyasore ni ne yago chon, to kwa biwe mondo ichandi nyadhin kama. Koro iyudo ka gigo ne miyo ng'ato dak gi yuore maber. Koro penjo mipenjo no, en gima ber mondo oring oter report thurgi. Kata kotero thurgi to onego joka nyise na be nisebetie gi yuoche ne piny. Burano nodhi nade, jogo noyalo wach burano ka jaode osiri ginindo ne oko mang'eny. Otero wach kuom jonyuolne, koro tamo nyaka jonyuolne. Koro emomiyo naringo biro kwa, an ok anyal dak ng'acha nikech yore manene kata omer mang'eny, nyithindo nindo kech. Koro aneno ka ngima nyithinda biro kethore. Koro aneno na dholuo nogongero chon ni rabuon rum isiro chon. Koro aneno na ring chon kapok wanyuolore kode mang'eny. Koro ka buro odhi kucha tiluongo ng'ani to ng'ani bende wuok kod owetene, to kaber onego odhi nyaka ng'ama oluongo ni wuon ma biro tayo bura. Ng'eni sama bura ni kacha bende, to burano be nyaka wanyis nyikwa Ramogi ni sama okete kacha ikelo chai, chiemo bu chiemo buwuo maber. To ka koro bura owuok ni tap, koro en bura matek. Iseneno bura ma or be nitie, seche moko nyalo penjo ka be or iriambo. Or iriambo bichwade kata ore nyalo dong', kata ndike nyalo dong', kata apiko. Chik luo bago ne yie nikech ng'ato neno ni ketho nyargi, koro dakika mogik tidwa kelo gine. Koro kidhi yali, mano be en achiel kuom yo matero ng'ato neno dala. Paro ne wasewuoye. Moro be kendo matero ng'ato thurgi dak en lawo dala. Ichwanyre to mano to koro ok bura. Ichwanyri achwanya to koro ibiro ongri niya, min oda nyoweya gi nyithindo, koro kaka akonyra onge, koro abiro